magi moko kuom weche manyien makura kelonegi lak sechegi eki kowuok LTN nyinga Ngosi Nyeusi. Rawera moko 4 manotieko penj mar IEBC genore ni donje mbalariany endo makodiaga bang' kane gikalo malich miwuoro. To ma en wach manokel gi koth makuro sani chwe malich mokalo motamore gi nono makuro loso swimming pool kamoro amora e chuny boma ma Nairobi kaendi. To koth ma kamaendi no ler gi jakom joter mabe en Murkomen mano wacho ni kodhni endi to ikelo gi jago moro ma e gwenge koma Tongaren manyinge Yesu wa Tongaren. To jago ma kamaendi no ne kaleme god kweru bang' kano madho mzinga 4 kaka divai. To seche go lori ma kamano endo pod otamre anona bang' kopete go eko to pod imanyo nyaka gi lak seche gi eki. Nyikwa Ramogi weche gi medo yudo gi kakoro giridore kendo gimol ka gichopo no e mesa mar fwambo kod keyo nyinga Ngosi Nyeusi. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakwa Ramogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kawuono adonjo kaendi e skul mabende iluongo ni AK School. AK School yudore e boma ma Nairobi kaendi Umoja. En gi gimoro amora madwarore chakre PP1 playground, PP2 nyaka grade mambele go eko. Gichiwo services mabecho, gin gi gimoro amora madwarore. Ing'ama dwaro skul maber monyalo tere nyathine many AK School Umoja. Ka in Umoja galuora mare many AK School. Namba waketo piny kaendi, inyalo gocho negi koponi atidwa ni nyathini obed admitted. Gin gi kuonde tugo malach ahinya, gin gi services manoma maji manyalo konyo nyithindo sana CBC. Mano kochakore weche mag arts, goro, music and gik machalo kamago eko. So if you are there, you are a good parent that needs a better school for his or her child, then AK School is the best place so far. Gisa kawuono Nyakwa Ramogi mani ngina ngeko ni manake zongo. Kawuono Nyakwa Ramogi an gi jago moro kaendi miluongo ni Ngosi Nyeusi. Akeni iluonge ni Ngosi Nyeusi koso Ngozi Nyeusi. Nyinga Ngosi Nyeusi. Osebedo ko omiyowa nyiero kajeche endo kolendo kajeche winjo ni magi endi ogudu ma kwarwa nowena mabende osebedo ka konya e boma kaendi. Jaod bura masuna Trevor Umbija mabe en ajuoga mowero werno endo mar Yesu ni Nyandoe. Pododine tesendo bila ma China e chuny boma no endo ma Pakistan e gwenge go eko mandhiwa. Ma en wach manochiw gi Babu Owino mabe en jagol kipa mosebet ka mako iche timno endo mar riwruok mar jongware Makondele. Kata kamano nyo makamano endi no muodi e chokruok mano bagi gi James Rabala mabe no miyo jangware no endo ogore piny bang' kopete makamano no wae gorofa mar 6. Mano bao wang'e sama no riembo ngware ng'weri titi ma pod otamre gi nono. Koro Nyakwa Ramogi bed koda koto ng'eni kapok i-subscribe ne YouTube channel endi to subscribe mondo anytime mawabiro mwakelo ni weche mopogore opogore tinyalo yudo. Adwa na wuogi mondo be abede gi e field oko makoro wadwa nwagoe mbaka matin kanyo wakelo ni achiel kachiel kokalo e LTN. Ang'ama kelo ni chenro ni denda no Marina Chieno Jamone mbele. Chiene mineno mbele ming'o Eming'ondo boka kikibiri ng'ama pache richo. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'e ne life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende.
Yes, nyakromogi machiegni kendo namedo paro ni wendo wa osedonjo kaendi iluongo ni Ngozi Nyeusi kaka ineno kanyo no endo kendo apani nyalo nene ma jago mabende osebedo kakelo nu gik mopogore e mbui kacha to kata kamano nitie jok mang'eny mabende penjore kaka suche chalo nonro ne chalo nade gima chalo kamano mane momiyo wan kaka LTN Luo Trending Nation wachung'e okang' manyime mar kelo jok ma wan go mopogore opogore e pacho kaendi sana to e piny Luo marwa. Koro wan kode ka wadwa winjane ni to who is Ngozi Nyeusi, ere kako timo gigene to nochako gigi nang'o to ere gik ma gigi maybe osekele ngimane kata osekele ngima ng'ato. Jatelo baba adwa ni kuongi kaw thuolo ni kuongi mos jopiny to koro gi nyinga ing'eni MC Omari Nas ndalo mane koro ruoth ochako gwedha kanaromo gi ji une joma nane ni mbui koro wakon jopiny gi nyinga ni iluonga ni Ngozi Nyeusi to nyinga ma sirikal oyanga go bedong ber kawacho an giluonga ni Onyango Zakias kata Ngozi Nyeusi an ema sebet kamiu nyiero e TikTok kanyo endi. Ngozi Nyeusi ni jakanye ing'eni kawuono adwa ni mitimo na interview imako ta wuoyo Ngozi Nyeusi jakanye. Ngozi Nyeusi ni to ja Homa Bay Asegu Kanyada. Ing'eni interview mane makora timo ni ma interview manyien kendo wakele yo mopogore ne ng'at mowinjo be ni timo ne interview jodalawa kendo an makoro alokora kamako microphone kendo an makoro adwa ni penja penjo taduoki koro penja nena penjo midwa penja cha. Ija Homa Bay ing'ama ja Homa Bay ere kaka ni chako gini endi makoro gik ni kori time. MC Omari Nas comedy ni nachake ka comedy nachake 2020 to ne an gi YouTube channel na moro ni iluongo ni Juja Idiots. Oking'eni an student JKUAT koka tieko sani atimo bachelors in actual science koka tieko sani ma rito graduation. Koro nachako comedy 2020 kane wadonjo ne wapush skits ne wapush to no tamore. Koro ing'eni kaka joluo wachoga ni to dhiang' samora mora miboye kipuro kode nyaka item gi yore te kata ka en dhiang' manindo tinya kata chwako mache mondo tibilo go siandane matin to dipoth kochungo mo ywa jok malich miwuoro. Koro emomiyo ambe natemo gi yore mopogore naneno ni talanta moro an godo kendo anyalo landa bari tanyalo kete yor comedy ineno. Koro comedy mana temo kete ni koro an okalanda bari moro muneno ma ji ong'echa an koro lande monda moro ganda Luo. Koro mane mana chopo godo Ngozi Nyeusi makore neno. Ing'eni koponi wacho ni ja Homa Bay nitie jomoko makoro penjo ni ja Homa Bay gi kar kanye. Aja Homa Bay aja Kanyada dalawa ni ai village moro iluongo ni Pala village kichopo Rudi Kopany tiri matin tidonjo kamoro ni Kogwang tiri Pala village mane dala CSC. Manyiso ni dala koro in gi Rodi ka. Rodi town mano kore hometown na Rodi no. Okay. Mondi yudu muli kodo koth jarapogi kaka skiza tune mari D-Star abora uchiel nono star angwena chela uchiel hash Ne baro jen kacha moli Bende nyalo paro moli Nena kwe Oteni usuni kod LTN Luo Trending Nation. To jo dalawa nyikora mogi wakwa ng'wono ne pod wawinjo sikiza moro matin emomiyo wan gi MC Omari Nas ka watemo wacho ni itemi kete sikiza e simbi ok ni samora mora magochuni awinjo tut moko mabe koro tamore gi nono. To MC Omari Nas akiani Ngozi Nyeusi akiani sama pod wadhi mbele ni akiana chwade lendo moro matin adwa ni ningi chawinjo ka an gi juogi moro okay inyalonjo matin ing'eni kaluwore gi manyasi mane kwarwa wena ndalo mane be kora dongo to manyasi ni endi mosebet kamia juogi mag lendo makore neno adwa lando gi lak seche gi wa mi jopiny gimoro matin.
Jaod bura masuna MC Omari Nas mabe na juoga mowero thumno endo mar Yesu ni nyandowe pod adino nete sendo bila machuny China kae ndie pinje gwe koma Pakistan. To ma en ka MC Omari Nas nogolo oda ni peremende makamano endi ok owinjo beni loso e kambi mar yogat miluongo ni Tekno bang' ka meli no endo noyudo ajali gi ndege ne chuny boma masuna e gwenge gwe koma Rwanda. To kata kamano Wajakoya mabe en nyamin Idi Amin dada Maminas pod odagi mako kesno endo mar uso pete gweko. To ma en ni pok oyudo tiko kata midendo gi dho ngere ni IEBC. Nang'o matimi? Ang'o? Wadhi mbele gabacha. Wadhi mbele gabacha. Rawera moko 4 manotieko penj mar IEBC genore ni dhi donje mbalariany no endo makodiaga ma en bang' ka nige fele chwado diel no endo malich miwuoro. To tim ma kama endi nomiyo Chelsea owito penalt mano logo luth kuon madayo no winjo beni sidho godo jaduong' no endo bang' ka negi pure puothgi kanyo endi nyoro gotieno higa mokalo kiny to saa 6 gokinyi. Iga manyoro mokalo kiny saa 6 manyuk kosi wacho dango bwana nwane gino okawinji magino to negi pure puothgi kanyo endi nyoro gokinyi higa mokalo kiny to saa 6 gokinyi. No, we akunga akoni jopiny. Akere ja kamera nyalo yuda maber kabisa. Kamera manuna niona, si ndio? Acha niongee na wale ambao wanatusikiza sasa hivi ama wanatutizama. Nyakoromogi magi talent ma wan godo mabende usebedo kanie agulu kinde mang'eny to umgi. Koro magi seche mabende wanyalo chiwo support ne jok machalo kama giendi wamiyogi platform. Asebedo kawacho kacha endo ni nitiere nyithindo mar so talented mang'eny molo Omari Nash, but nyithindo gi olak platform. Nitiere jok mawer maber kabisa molo kata Prince Inda, to jogi olak platform. Magi koro seche ma wanyalo support jok machalo kama giendi mondo omiwa mor. Iwinjo gimed entertain wa nikech wadon waket luo industry kumoro. En mane gimomiyo wabiro gi iluongo ni luo iluongo ni Luo Talent Search. Wan gi Luo Talent Search kacheche endo mabende roll out ikelonwa gi LTN Luo Trending Nation. Wan kaka jo Luo Trending Nation kwa yudo jok machalo kamag. Chien kacheche endo ni yudo ka nwakao kijana mono wer gospel mwagolo ne thum. Wakao iluongo ni Syracuse Guarana bende sani kuro lendo Luo Trending Nation. Ang'o mamono wa chiwo support ne Ngozi Nyeusi. Ngozi Nyeusi pod aduoko ni microphone. Aduoko ni Ogoso. Iduoko na Ogoso. Ere kaka nigini koro i walk from transition mari mar road Kopany dala koche chendo makori chopo Nairobi ka in gi isomo koni in gi background Nairobi ka koso koni to ibiro makoro ni join JKUAT. Nairobi ka chope mana kabiro e weche mag mbalariany giendi. Bang' ka nasewuok e skul no endo mar tiegruok mar sekondari mar Mbita. To kaka nabiro JKUAT ma wan joma chalo wan kama endi we bedo university. Nairobi ni wandi koro wawinje mana ka jilande kaka iwinjo Ngozi Nyeusi lendo ni endi. To gisani endi koro inga mosetieko. Iwacho ni tima ngocha. Atimo Actuarial Science, Bachelor in Science in Actuarial Science. Mago deal gango wachna wache yo moro. To Actuarial Science ni deal gi kaka insurance, risk management, gik makamago endi, portfolio ineno management mag risk, companies mag insurance go. Koro sani inga motimo Actuarial Science go doga pek, and then imbende ibire entertainment industry. Ere kake dwa blend gik mokariyo gik. To gi lak seche gi eki Omari Nas entertainment ningeni ne en gima nasemoke. Koro sani amanyo mana kaka nyalo kete koro bed gimoro ma mit kabisa kendo bede gimoro manyalo kelo gimoro mesa. Manyalo kata miyo aba gimoro e bwojiko ineno. To mana kaka nasewacho cha en gima nachako chon. To ne pod pek nitiere nikech okine kana go koni sikul bago gi koni. Koro sani sikul okasetieko. Koro adwa na make gi lweta ariyo mondo atema ne chore
mondo amor oganda Luo. Isebedo ka in e TikTok kacha to ng'enyne imako video gi kamera makocho kiket wang'i. En ang'o mipando? Gima pando onge, kamera na nanya gole kaka tunu nyalo nene. Selfie ne niche oyudo songa moro. Koro ka selfie mar kamera ni noseyudo songa moro, ma koro mona tiyo gi kamera mambele no endo. Koro chuno na tiyo gi the rear camera. Kaso koro ing'eni be nadwa ni nen trick moro madana kuonga tigo mondo ji okungu winj duonda. Kasto ji dwa neno ni to duon ni en mar ng'a. Ing'eni kane wachako ji mang'eny ne tiyo gi videos na gi eki. To ji okia ni en ng'a ma is behind videos gi. Koro kana ichora dichiel. To koro ji oneno ni mae Ngosi Nyeusi, kendo sucha ni jodala waneno ka uneno ni en sura no endo mobanjore. To kendo ok en sura maber kata ni mon kata nyiri. Koro sani Ngosi Nyeusi. Ere to kapok wadhi mbele msio mari nas mia Simba ing'eni ojende masani gi eki ma Nairobi dipoth kilala gong'we yamba. Simba beche rach. Simba beche rach ma gima bedo unlocked gi ng'eno pod ok anyadhi ko babu. Koro gisani ere kaka gibiro ni, ere kaka itimogi, kata the first video manigolo nen mane? The first video managolo no trend. In fact, an video na magolo mokwongo mo trend. Mano e miyo ji okwongo ng'eyo. Nagolo video mo mar nyoyo. No yudo ka chwako nyocha moro, koro nyoni no dong. To bang' ka nyoni no dong, to na adwa na gol content moro gi nyocha ni. To kura kawa kamera ta chaka record ni magi emoko kuom thagruok ma kura sebet ka thagora godo e chuny boma ma Nairobi ka endi nyaka nicha adala. To nyoyo maka maendi e nyoyo mana mudo nyoro sapa to no dong makura dwa tiyo kode sani kaka breakfast. Kata kamana kwayo ni mondo donje comment section kache endi mondo orna pira bicha bich no endo manu dong godo kaka change kuonde go komuse bet kuchame motora ningich koro to ngima otamo wang'a motamore gi nono. Hey, manu kore video ni monokwongo. Mane video na mokwongo to kaka poste ni nan gi 0 followers. Okada wuondi nan gi 0 followers. Ngich account ndo ka yao the previous day. I post video no by that day in the evening nan gi 1500 followers. Wow. Kasto video no hit views adi gisani. Gisani en 102,000 apart. Views. Okay. Nitie moro mabende no trend sana mawacho ni mayogudu manokwaro wena. Kondo moro na an gode oda ka iluongo ni kondo. Ing'eni wan kaka joma odak gi jodongo dholuo luongo ni kondo. Ok iwach nugo ogudu en bilani. To mana golo ko content chamacha kondo. Na ka ogudu to mana gi Simba no hendo eta chaka ni to to koro kondo no hendo mane kwarwa wena to kana biro e chuny boma ma Nairobi ka endi. To kondo ma kama endi kwarwa noloso gi manyasi mosebet kataya e chuny boma to ma Nairobi ka endi. To samore yudo kasero nyadendi to onge nyadendi kata chiel mano sedagi kaluore gi manyasi mane kwarwa otiyo godo kaloso godo kondo ni endi. To kata samore yudo kaidho nyamburko to manamba kwajo moko fea mochwe moweya to kokoya fea to mana manyasi mane kwarwa oloso godo kondo mosebet katayo ngimana no endo. Maniluongo ni Ngosi Nyeusi. Ngosi Nyeusi. Kiponi wuoyo to gini dhi ka jok mono lendo chon moting'o Agao Patrobas, kanyo ting'o Oguyo jok moko machalo kamano ni endi. Debed ni jogi mono inspire yi koso ere kaka ikawo this trick? To juogi nitie gimoro miluongo ni juogi. Kiwinjo ng'at moro mane lendo e kinde mane watindo ni luongo ni James Rabala. James Rabala, yes. To James Rabala ni endi ka ne lendo to nawinjo ka juoke moro ne maka. To kata ambi neno kakinena wuoyo ni be kaka James Rabala no wuoyo. Masa moro jomoko sebet ka penja ni to mara duondi chal gi James Rabala. Takono ge ni to James Rabala ema duonde chal gi mara. Ino kumari chal gi mar James Rabala ema duonde chal gi mara. Ing'eni Nyasaye ochwe ji mopogore opogore. Yudo ka jomoko chal kata inemsio mari nase nyodo ng'ato ma chal kodi nyaka kata duondi. Koro James Rabala ni duondwa chal to sucha to ba oko. Sucha gi pesa mane kama koro wapogore gi James Rabala. James Rabala koro nigi pesa gi sura. Ito koro duol kende. Ato sucha obanjore kata jopiny nyalo neno. An duol kende mara kod ema wariwo.
Koro ang'o mono moni timo media mondo mi koro gini donj gi media maber mok ni itimo mana actual science kose pango timo media koso ere kaka koro itimo nikech duol ni onego bed ni bedo productive, onego bed ni en gima ji neno. Marinas wateri e high school, ndalo mane ane high school. An chairman mar journalism club. Kendo na lendo ga e parade. To macha natimo gi Kiswahili. Kumiwinjo ji wacho ni joluo kia Kiswahili no. Ana lendo gi Kiswahili. Jaoma be gi Kiswahili. Ana lendo gi Kiswahili. Ok nene. Onje Kiswahili. Onje Kiswahili. Channel ni luongo na Luo Trending Nation. LTN. Naam, barabara kabisa. Ujambo msikilizaji, karibu katika habari zetu za LTN, ikiwa mimi wako Zacchaeus Onyango, ngosi nyeusi. Gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga amepokelea shilingi milioni 2 ambayo ilitengwa na Wajakoya ambaye ndiye mwenyekiti wa chama cha IEBC mnamo tarehe 1 mwezi jana, kesho hivi asubuhi. Hata hivyo gavana huyo bado ana mishikeshike baada ya chama hicho cha NAT kukataa mkopo wake wa kupeleka benki hiyo kesho hapo jana Kingu Kinyi Nyoro Godhiambo. Analando gini. Bye bear. Na mite Kiswahili. Awijo kemete. Kizungu. Kizungu be na mite. Onye na Kizungu. Gigi na lando te msimali. Onye Kizungu. Kizungu. Waonje ni Kizungu. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora, nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Simba nyaka miduong. Mondi yudi Simba nyaka miduong kod Hannington mondi kaka skiza tune mari. D-Star, abura chela star, ochikwaria buro hash. Miduong. Wilayo Simba. Oteni, usini kod LTN Luo Trending Nation. Kuro msimali na si wacho na tima ngocha. Koro adwa ni miya gi Kizungu. Kizungu. Kizungu bagoyo. Kuro ok jopinye mawinja. Jopiny winji. Welcome to LTN News. This is Zacchaeus Onyango. The Kenyan government has sent a team to investigate the helicopter that crashed and killed the military chief General Francis Ogola and 9 others. It was not immediately clear that the cause of the crash. Biwinjo kumachomo no na Marinash. Bwana ayudo kiler. Ermani koro Kizungu gi Kiswahili tayudo ka in hambo. Kare ugo makoko zamani. Ineno Kizungu gi Kiswahili, sana sana Kiswahili dwaro ng'ama ochanore. Ingeni Kiswahili kiripot tidwa ni chanori. Kasti ibedo ng'at moro mong'eyo lugha. Ingeni ji wacho ni joluo kia Kiswahili. Sana sana joma bechwa. Etana nyalo disapprove gini ka gimia tich kata malendo gi Kiswahili, kata reporter. Anyago no tich maler. To koro ingeni wane piny mar kalatas. Ngata madwa ndiki apart from Luo Trending Nation ma wan wang'iyo talent. Gidhi dwaro kalatas. Ok idhi miyo gi kalatas mar actual science. So ere kaka ibiro timo mondo mi donje this ilungo ni competitive industry. Ineno Marinas. Ineno lendo makore neno ng'ato dhi lendo kachino kaka koro ng'ama chalo Ken Muga, ng'ama chalo kata kaka koro Trevor Ombija. Kache medware kalatas. Ineno. To gigi samore yudo ka okineka radio stations gi moko yudo ka comedians moko gi kao maonge kalatas no, to lakini oketi gi kar programs mamoko. Joma chalo Mulamu gini yudo ka MC Tricky gini yudo ka ntie programs magintie. Koro ng'ama chalo an kodonje program bila cha. Tanyalo medora mbele gi somo mondo mi ayud kalatas matimrago nade. Na koro support gimitimo no.
Exactly. To ng'eni gini an en talent. An ok asome, en talent. To gima somo to kwano. An kwano nahero kendo kwano nabaro motamore gi nono. Koro gisane. To kata kamano kwano mana baro go eko pod liekore ni seto gi mbarambamba mabe pod imanyo nyaka sani. Kata kamano kwano mabende nabaro no liekore ni seto gi mbarambamba mabende pod imanyo nyaka sani. Eta chich moro ni mbarambamba no seto kwano matek mar klas 12 ma penj no midendo gi dho ngere ni kupet. Kata kamano bang' ka noseseto kwano ma kamano endi, to file kwano ma kamano ema nomiyo Chelsea owito penalty. Ni dendo gi dho ngere ni kupet. Kupet. Koro Ngozi Nyeusi, jinenika magi fans mag LTN, and I know LTN ineno gi jok mapogore kendo mang'eny kabisa. Ere kaka inyalo gombo mondo mi bende joma neni nyalo yudo kaka kony mondo ichop lekni? Joma nena unyalo konya e yore mopogore opogore. Gima nakwongo ywago kata ing'eyo to ni en pira bich moro mabene gidong' godo e kuonde ma gisebet ka gichame mutura. To mondo gimiya kaka change. To ginyalo followa at Ngozi Nyeusi mano TikTok. Kasto namba na ba keta TikTok kanyo. Kata nyalo wacha ne ji. Inyalo wacha yes. 0795523886 Ngozi Nyeusi. To ka in gi show mora platform mora comedy ananyalo goni tich maler kata voice overs gi. Advertisements kidwaro duol minyalo advertise go gimoro kata kaka kori neno school nendi Iluongo ni Act School. anyalo umoja to kasani wan Act School umoja anyalo buke ni ma to kore school no kende ma wang'e chuny boma Nairobi ka endi onge school mora ma sirikal osepango gero ningi sikunde moko te pi oseyweyo to gi sani endi wadong' mana gi school achiel kende to ma en Act School umoja. To ka in gi nyathi moro ma bene wite kidagi tiyo gi gik ma ji tiyo godo mondo kik yud nyithindo to inyalo kele Act School ka endi to mondo itieg ngimane kaka dwarore. Ere kaka kori tiyo in gi manager koso pod iyudi ayuda in person? An iyuda in person manually kaka inene yuda ni ok kiting'e ni yuda manually. Koro sani pod iyuda manually. Mana ki yudo na manager na moro. Kubono yuni manager. Ko yudo na manager na moro to be an atiyo ga tiya. Ing'eni ng'ama dwaro no chop kamoro ikuongi iboloriga. Nyaki bed ga humble. Ningi chokine ka wan joma piny. Ka in gi talent ni moro nyaki bed humble. Omiyo sani ng'ata nyayuda. Kata sani nitie jama na moro by the way nyaka nataje ka iluonge ni Dan the Duet. Dan the Duet. Ing'e? Dan the Duet ni ja TikTok ka. Ene mosebet ka video na mora magolo ni Dan the Duet nyaka kaw matimre nade? Mo duete. Dan the Duet. Kata ni otimo dueting. Otimo dueting. Kata kawuono no gocho na kona no mera pok igolo gimoro. Ni bwana jopiny penya ni to Ngozi Nyeusi lendo karang'o. Adwa video moro. Tako ni pod adhi romo go Marinas umoja ka duogo kaneno wach video. Itiyo tich maber. To gin gik mage mabende isebedo kikale, chandruok mage misebedo kikale tiji ni endi makoro ikelonwa ni ma jopiny onego bed ni koro bedo go ging'eyo ne sama girito video to imbe in gi shite moko mikale chien? Marinas ing'e ni an ng'at moro ma ung'eyo ga kendo nitiere ga gimoro mane chunya ni saa mora mida timo gimoro kanie chunyi to kik ibed gi excuse mora. Dong ineno ka agolo ni simba ma tango ni kamera motore. To dong simba ni neno ka en Tecno kendo en sime manyachon kata video quality ne piny. To bi neno otama post video. Pod agolo video. Kata sani mine na biro kaeni. In ing'e na chopo ka nang'o. Kia. Tatemo mabini ngi chan ng'ama dwaro ang'o platform no. Koro an tabu to nitie. To kati kodgi kaka excuse. No mera kanya golo video ningi chaonge kamera. Ino kineka in gi kamera. Data onge kamera in gi microphone. An gi onge go. To lakini asebet kamoro ganda luo. Mana gi gima an gono. Ing'eni kata kisomo muma, kisomo Leokadia 9. Nyasaye no penjo Musa ni to in gang'o e lweti.
mano Abubakar kare 12 ka kiduoge leo kadi 16 ni to in gang'o teka Musa nodwoke ni ruoth an gi luth ti gi ludhino to ludhe mane en go ne manotiyogo koro amineno gini ma oroma gini nigi kamera gini nyalo record audio tanya donje internet tane TikTok tane YouTube koro en mana an mondo ago tich ma gimo isebedo kitiyo go mae ofis ma kama endi na yudo ka kwarwa be no ya ofise moro okine ka plode mane kwarwa ya ke chumbo ma Nairobi ka endi to na uso plot moro achiel ema na tiyo godo enye ofisi ni endi ma bende osebedo ka tayi kinde go eko ma Nairobi ka to ofisi ni osebet ka ture gi ji mang'eny makata kawuono mi aromo gi MC Omari Nas mana aneno ga anena ni dhako ngudi kia ni gi chak kubni ariyo koro ofisa ni tekono ni osemi aromo gi ji koro in kaka Ngozi Nyeusi an personally aneno ne iparo nade kopo ni wawacho ni wan kaka jo LTN wami odiochieng' achiel inyalo biro ke entertain ji every week ibiro once to modong to gimanyo e YouTube ni kae chendo YouTube ni luongo nang'o YouTube na natemo mana nan go niluongo ni Juja Idiots to kanyo no ka poste gige Ngozi Nyeusi gi kanyo na time comedy skits moko mine don't know other comedians aka timo skits ka kanye mana timo gi masani an gi 900 subscribers to lakini lendo mar mi oganda luo morni to en mani Ngozi Nyeusi ka kora poda paro kaka dwa blende mondo emba tere YouTube na kocha ipango mar yao YouTube manyien koso mache midhi loko Ngozi Nyeusi ingeni an gi two different audience YouTube cha gi Ngozi Nyeusi ni audience cha gin oganda wala te ngech comedy matimo kacha okineka gin Kiswahili gin gi kamiji nyero place gi kora neno ni kacha ka tero audience na mar joka luo Ngozi Nyeusi kocha to samora nyalo wito audience makocha koro na para ni kanyalo reta yao ne aya Ngozi Nyeusi ne monda tara gi audience na mane an go majoluo gi okay to nyaka nyochi cha gini bentire gimoro ma osekelo ni minyalo wacho ni isebet gode lweti kama gima nyalo wacho en ni mana macha ma YouTube na machon cha ema ndalo moko ne wayudo production moro ni timo Embakasi East koro no gwelwa to ne wadhi to bang' ka ne wasitimo production maber to nomiya 1,000 moro adhi acham godo madondo ma Ngozi Nyeusi to poko kelo Ngozi Nyeusi to se ma connecta gi ji osemiya ngeji to poko miya gimoro amore mesa but that is the first step ineno connection no iwacho ni your network is your net worth manyiso ni jok mibedo go connected ema biro mi gima kori nyalo bedo godo koro gisane ere kaka iwinjo samoro kedhe kumoro bentie jok ma wacho ni mache jama chakoso pod gi kia idwole maging'eyo an ji no kiaya Omari Nas ji no poko neno sucha nyaka nicha post video moro ntie video na moro makata sani ene the latest video ma post e TikTok kidhi tidhi nene na en twak makende e winya dendi to akiana twage matin kata dakika moro achiel kata seconds moko manya ne video no na twak kakono ji ni nyadendi moro to no monde dhoda jodalawa to kode malich mokalo Ngozi Nyeusi Ngozi oking'eni wajoluo Ibe sama poda manya ni endi inyalo kanyo mondo imany Ngozi Nyeusi Ngozi Nyeusi Ngozi Nyeusi inyalo kanyo mondo mibende imanye Ngozi Nyeusi 700 onde onda nyoro gokinyi kano kidhore malich mokalo kendo nodeya koywak kendo kona ni okoneno dwe kata pokoneno period meke go eko to an nyadendi makama endi na duoko kuom mulo kendo na onge kode kitabu mora mora to na duoke ni madam onge ng'ato mose donje od ni endi mopogore koda kata in omiyo pok aneno ng'ata madi po no donjo ka endi to mokwalo kata ka udwe no endo ma be kore manyo gi lakseche neno koro twagno omiyo no medo ywak malich mokalo wach network company machana kai
di to mokwalo kata okawo dweno endo ma be koro imanyo gi lak seche gi eki. Omiyo nomedo ywak malich mokalo wach manomiyo koro inene video ni okine ka koro sucha na record koro naloko kamera no ni aseta e korot kamoro mawacho ni madhi agoro kamoro ni ing'eni kirecord selfie tinya kete ni to lakini kikete gi chien to okine to ng'ama ne record abe onge koro atweya gi tol moro taliere kamoro kama tasetora kamoro maber ta record video ni. Koro kineno comments mag video no chiegni ji te wacho mani oma kawuono wayudi kawuono waneno suchi kare mae in you are the person behind the voice the behind voice no ngich gisebet mana ka gineno ka record video gi kamera e matoke kocha. Okay, ma koro inyalo wacho ni ng'ama pod kiwuotho to you cannot be recognized as Ngosi Nyeusi. Pod ji ok nya recognize nikech nadwa natem pondo matin akwonga miji nyiero mondo koka duogi ng'eni mano be strategy. Koro ing'ama koto sewuok kendo dwa chako gini endi de wakon jogi ni odhi omany Ngosi Nyeusi dhi yawo negi YouTube channel koso gi tim rito YouTube channel adhi yawo to okine kadwane akwonga dhi apang tich nikech ing'eni content ing'eni an ng'ama osebede YouTube kocha koro ang'e gima YouTube en matin. Content mi post e YouTube nitie kaka onego beni pogore gi TikTok matin. Okine ka TikTok en mar marketing to koro YouTube dwaro content moro ma be mar YouTube akiani biwinjo kuma uoya ang'e content mar YouTube nikech ama YouTube you are a YouTuber. Koro gi sani nyaka wapanga tich maber mondo ka wasechako golo content makoro onego beni wa upload e YouTube to adhi alert ji to but inyalo timo niya it's my advice clips gi misebedo kigolo e TikTok ka inyalo keto gi kaka shorts e YouTube gi chak rengo sama podi i prepare nikech nitie ng'ama do subscribe ni kawuono ting'eno wacho ni anyien poko yaw koro my advice yawe with immediate effect they subscribe ka podi loso plans. Ing'eni na dak gi jodongo emomiyo samo koro ikona wach makamaendi takawo points. Ing'eni an ng'ama kana dak gi jodongo be momineno kata jomoko wacho ni dholuo matiyogo gin ga dholuo moko madongo sama lendo iwinjo ka wacho gik moko madongo gik moko machon kia manyasi gi ni ng'ato penye ni manyasi tang'o gik machalo kata ka koro warage ing'eni warage ji ong'eni en kong'o kata in ing'eni en kong'o warage dholuo kendo abukoni gima warage en. Okay. Nyakore mogi pod wan kaendi gi iluongo ni Ngosi Nyeusi en achiegni luongi kata ni Kondo wan kaendi gi Ngosi Nyeusi ma bende pod miyo wa nonro mare kanyo no endo wadwono waket Ngosi Nyeusi e Luo trending nation at least once in a while kata kwa miye tich adek moro wang'eng'e ni wan gi Ngosi night kata ka en Ngosi gimoro machalo kamano Ngosi night Ngosi night Ngosi Nyeusi night mano can be so good Luo trending nation. Kwa wale ambao haelewi unajua leo cameraman wangu haelewi chochote kwa Kiluo so itabidi saa zingine pia na mfahamu chenye tunasema ndo ye pia aelewe. Tunasema ya kwamba Ngosi Nyeusi akona talanta kipaji kipawa na tukimpea chance labda anaweza fanya vyema sana na watu wengi pia watakuja kumjua. Sasa tunasema kuwa anaweza chukua siku moja akuje na Ngosi Nyeusi night. Pali atatuchekesha hata for 20 minutes ama 15 ama 10 halafu kisha baadaye tunakimbia pale tunaenda kwa YouTube yake tunamsubscribe omeringe Kiswahili no tek wacho ni tunamsubscribe omera MC Omari Nas ntie jomana nyaka mos kaendi mosgi baba mosgi adamoso Atomi Sifa etadamoso Simi Kenya kasta adamoso jago moro mabilungo ni Mr. Kede akiani bise winje Mr. Kede is my great friend kuri ngina damoso gi e yor lendo ningi chato kingeni tije en tich lendo Atomi Sifa no yer kaka no it's our jero ipo sawa imi abagni Omari imi abagni Atomi Sifa no yer kaka jasolo sure riwruok mar jojugi maringo pitipiti e gwenge gwe komandhiwa to ma en wach mano osir gi Simi Kenya mabe en nyamin Mr. Kede Maminasi
To wach ma kamaendi donjonwa bang' ka kambi noendo mar LTN ma be en kambi mar Sambasaring kata motura mosebet ka ringe gwenge koma Nairobi yudo ajali gi meli noendo mar kambi mar Tecno to nyoro saa 6 kiny gokinyi. Kata kamano weche ma kamaendi pod inone kot bang' kobila motelo ne weche gweko mag madho njaga kata nyasore ma be dendo gi dho ngere ni warage gwenge gweko Masuna to pod imanyo gi jatend obila midendo ni Kithuri Kindiki. Seche gogo be koth makoro chwe malich motamore gi nono ni ema nomiyo jangware no bagni mogore piny bang' kopete no ba koa e gorofa mar 6 to modi no wang' jangware no gima no kelo ajali kind meli gi ndege mar kambi no endo mar Kupet. Dakimoso Pascal Zongo. Pascal Zongo Kimoso. Dakawinjo Kimoso Pascal. Tuone kikawe. Was the Pascal Zongo. Pascal Songo ma be en jagol kipa mosebet kamako ich riwruok mar jo ngware makondele nyoro no chiel gi magina bang' ka no dagi chielo ndelo mano miye gi dayo no endo koa e chiro marodi Kopany. Kata kamano ndege makamano endi no bambi gi vijende moko 4 ma Sugor kocha ma podi dendo ni matango jama tineno ka walendo ndege bambi no ndege bambi ndege ojende moko 4 pod odinegi e sendo bila bang' kano yudi gi ketho mar bembo. To jende gi ekino bambo ndege moro mano wuok China kano ting'o mera kabiro e gwenge koma Nairobi chuny boma Pakistan to nyoro saa 6. Barado werigi wechego bwana bago werigi wechego korwania why expect Ngozi Nyeusi night a Luo trending nation mano I can assure you expect Ngozi Nyeusi night a Luo trending nation wadhi loso kodi. Wachako expect Ngozi Nyeusi official YouTube channel. Expect Ngozi Nyeusi official YouTube channel. What about Facebook? To Facebook chato Facebook oking'eni anang'eyo ga ni en okineno Facebook gi Twitter. To mago wawene ka jo siasa ng'enyne kidhi yudo Babu Owino gi ni ema post gik moko e Facebook kanyo endi Twitter. To dhoni sani naneno ka monetization osedhi nyaka e Facebook. Anyalo chikora kocha ningich nasikoni ni samora mora miro dhiang' mondo pur oywa jok itemo gi yore te. In the entertainment industry, music is one of them, and we always recognize Ajawa because it is taking this industry to the next level. You'll get that in several occasions where we have Luos, they have to blend it with Ajawa, be it graduation, be it birthday ceremonies, several things, you know, they blend it with Ajawa. It means that Ajawa is taking, it is going a notch higher. Okikonwa ni yiner ka kinena Ajawa ni endi nkech in entertainer to Prince Ndagini emo jalamo mose kadala mago be entertainers. Ajawa cha ngolo. Ajawa en ngolo. Aja ngolo maduong' kuminena. Wachwad ne jopiny. Anan rap iluongo ni rapper maduong' be. Twende kazi. Twende. Anan rapper maduong' be. God how they. Ma African Queen unang'aa kama bling wendo sababu unafanya mina sing manake. Unanipa uchizi. Oma African Queen unang'aa kama bling wendo sababu unafanya mina sing manake. Unanipa uchizi. Ati you are a liar, a pretty little liar. Oh, sometimes I wish I could see you burn in fire. This is reality, it's only has to fire. Mana wero. 1 2 3 nateleza kama chatu. Akili yangu fake kama soli ya kiatu. Sama ndiye nani mwenye ndevu kama nyani. Sama kaingia nchini Tanzania kaua watu 100 moja kabakia. Mama nipe 100 nikalishe familia kwa mchuzi wa dania. Apuo. So Ajawa to the world. Ija ngolo bende. Anana multitask. Kona ni ngolo kaendi. Mia namba chiela ria dek. Ingeni hatu kuru namba na di bagi. Di bagi. Ineno MC Marinas. Ato kada uendi. Gian. Kakoni jangolo na maero. Luoka. Okinyala mine. Konwa. Bisi winjo ng'ato ni Odhiambo Taska. Yeah. An mane jangolo na namba di. Binge gimome. An samora mora ma winja ngolo. Awinjo ga message. To message ni gima tera ga ngolo.
Kasto Odhiambo Tusker nochako blend thum mare chon nyaka sani. Idende ni Mato. Kibiro yombeta tidende ni Mato. Apuonji mos ka kwayo ni winja chieng' ni pare ka kore ywak. Puonji mami kawuono chieng' ni pare ka kore ywak. Bebi puonji mami kawuono chieng' ni pare ka dey. Ni madho chuo tichulo gi dendi dak mi faida mam. Ohala miloko gi dendi dak mi faida. Jaber ohala miloko gi dendi chieng' no chuoye gi pala mam. Ohala miloko gi dendi chieng' no kwanyi kowiti. Omera iwacho wach marani. Eto Mato kata Odhiambo Tusker ene jathum masebet ka winjo are ndalogo. Ting'ene giwacho ni wan gi Benga, wan gi Benga, wan go Rumba to go Ohangla. Koro ting'ene sani Ohangla take over. Koro owuoyo Ohangla. Ohangla kato gibagni, Ohangla gine okine kuona ni inda gi ema gifole kategori man. Ing'eni otek nikech ng'ato ka ng'ato keto ng'ate kategori ni. Koro ok dang' akoni ni inda gi ema nikech nitie jok moko mawacho ni gin king geto pod ema, jomoko wacho ni en inda, ng'ato wacho ni en ema ok owinji, no ema no nene machon sani en inda. So an personally ok anya wacho. Nitie jok mawacho nyaka ni gin king gi enda Miso Thwango. Ng'ato wacho ni en king ne en Musa Jakadala. Koro emomiyo ina penji mari according to in kaka iwinjo king na en Odhiambo Tusker. Koro kod ukawe utero nago e Benga pod en king na, kod utero nago do e Kiang'oa pod en king. Odhiambo Tusker ema winjo magara Simba ni king'io thumbe mopongo mano Odhiambo Tusker. Inda winjo mana ka okete kuma koro kanyakono gino manigu thum wach ni koro ne wadhi kate wadhi e chokruok moro. Koro kang' na dini ta na ang' na winja ema jalamo keti ang' na winja Eli Toto gino keti ang' na miela okanya dhi simo. To lakini sama kura ane oda okine dong na record ga video moro ka koni ni ma ufa matiyo ga godo samora mora mayudo madam kendo makoro dwa miya gik mineno madam migi jika. To ufa maka ma endi osebet ka thiga gi jirani nikech iyudo ka sama madam kidhore malich miwuoro to geng'o duol kata koko ma diponi wuok e ot ka endi. To na wacho ni ufa maka ma endi be samoro chwanya nikech iyudo ka sama ne wi gik mineni miyo ji gieki to bukoro gospel moro ma be no kai korane makoro ketho kata mood mane Keto mood mono utiere. Koro reta no saman go de oda Tusker. Odhiambo Tusker. Manyiso ni in ok in fan mar Ajawa. Mano nyiso ni in fan mar Benga. An ahero thumbe machon. Odhiambo Tusker misiani gini magi joma winjo. Joma chalo kaka Kolela Manze magi joma an awinjo. Okine ka an adongo gi joma dongo. Jodongo ema ne an godo wuonwa gini nohero mana gik madongo. Gige jodongo. Thum machon. Atomi Sifa okwayo instruments. Pascal Songo aneno ka sani kwa kamera. Ine kwa yango. An gima kwa onge nikech okine ka an gi ofisa an okanya chung kata kono ji ni miauru instruments, miauru kamera. Bang' kusemiya idhi bedo gi expectation. Wako ni gimoro Marinas. Ineno dhano deal godo tek. An ka anga mi gira moro adhi bedo gi expectations. To samoro expectations man godo kuomi oingi. Kiny kang' isenyiew na kamera, isenyiew na microphone. Idhi expect ni kora ti kati idhi keta gi pressure moro no mera nwanyiew ni instruments. Wadwa ni kore tim kama. Wadwa ni kore tim kama. Ineno. Asiko ni ka ni som leo kadia baba ochiko. Nyasaye no penjo Musa ni to in gang'o. Mari ma in go matin no ema chak godo chieng' moro kugwedhi. Dhi adhiya kamano. Ineno. Ino kidwa biro out mone kwa kamera. Ikwa microphone gi stand. Simeni dong. Ikwa lighting. Kamera dong. Light dong an gi torch anyalo ma light. Neno ma light. Kasto light moro be Nyasaye omiwa no. Kine kama wantieni. Be wan gi lights ka? Onge. Okine ka wan gi light maruoth. To kamera an go ka an gi microphone ka. Ang'o momona moro ganda luo gi gima tin man godo. Awinji. Adwa ni kwa tieko last part. Mor na oganda. Mina gi lendo.
maybe ine miloronwa ikon gene gi subscribe Luo Trending Nation kon gene kok mana Luo Trending Nation tonge moro. Oganda Luo, channel mar Luo Trending Nation mabe en othunje mar madho kado samora mora michamo follow e kambi no endo masani koro kelo ni lendo kata kelo ni weche mag talanta mag joluo. Eto koro da her mondo idhi e YouTube kacha chaendi eto mondo subscribe e channel no mar Luo Trending Nation. Aseko ni channel makama endi e channel emitiyo godo samora mora ma jogi tero yogurt China kata ka gigolo giru eto seche makama endi wanu moja ka endi gi MC Omarinas. Koro tim kamano endo eto mondo channel ni odhi mbele mondo joma chalo kaka wan kama endi wabiro kae kendo ng'eyowa an Ngosi Nyeusi. Eto kao kamano to kata ambe channel na mar Ngosi Nyeusi cha TikTok dhi mondi followa, adhi follow i, comment or na message, adhi duoko DMs ute. Kawuono an gi DMs chiegni 100 aduoko te. Kao kamano to eroru kamano ma en an Ngosi Nyeusi. Amiu lendo moro. MC Omarinas wacho no kanya wuka kapo kamiu lendo. Wamiu mana lendo moro machuok kabisa. Mondo nge kapo kamigi lendo Ngosi ng'anene okine ka koro kapo kamigi lendo ing'eni nitiere jodala wa uyudo ka grofa mudake gi an nadak ga e ground floor. Koro na kwiro dak ga e ground floor kabisa. Gimomiyo na kwiro dak e ground floor chalo kama ndalo moko nane ground floor to nachwako nyocha moro oko kanyo. Eto koro nwadak go jana moro bina ore ne jama. Eto dhi med na pie nyoyo no endo dipoth ko chako wang. Koro sa mora mo jana ne dhi medo nyoyo to noyudo ka pi pod ni no dhi medo e pi. Eto yudo ka pi pod ni e nyoyo ni endi. Koro nochopo kumoro mamba chich ni yawa jodala wato nyocha ma be na chwaka ni ere gima de mede pi. Eto nyoyo to winjo be ni pi rume. Koro kana dhi mago wanga jothurwa. Eto kare mama moro no moyo pete gi duster moro e first floor. Eto kare gigi ema no osebet kandeng na e nyocha ni endi medo na kado. Koro wach maka ma endi no miya kwero dak e ground floor nyaka gi sani. Koro aukamigi lendo moro. Achod ni lendo moro. Ing'eni nyaka waland lendo madhi gi LTN. Kambi mar uso peremende LTN midendo gi dhongere ni Kupet podi manyo go bila bang' kano yudi gi ketho mar bambo ndege moro eto mana asekoni no wuok China kochope gwenge go eko mar Wiru. Kata kamano MC Omarinas mabe na juoga mosebet ka wero thumbe magalagala e kor pacho ka endi moero kata thumno endo mar ya nyogaya. Eto podo dinne tesendo bila kaluore gi budget masani koro inge ni Chelsea podo makne penalty mano winjo beni loyo gi jaduong' moro mano dere molale gwenge go eko makaka mega. Kata kamano bila pod manyo bila wadgi mabe no dhi mopado jalweny moro sama koro koth chwe motamore gi nono. Weche gi pod biro medo yudo gi ka koro gi ae gode makacha kod kacha ka giridore ka gichopo na e mesani kata mesana mar fwambo kod keyo. Eto an Ngosi Nyeusi. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Monde yudi kazi ya msalaba kod Liz Nyaseme kaka skiza tune mari D-Star abora chiel star ochikoria dek hash Uteni usuni kod LTN Luo Trending Nation.
to kambi mar loso pizza makoro neno kaendi en kambi manoyaw gi jaod bura ma Suna Trevor Ombija. To kambi ma kamaendi en kambi mosebet ka konyo jogweng' ni endi e yore goeko mag ngware. Kata kamano jongware mathoth osebet ka tiyo gi kambi ni endi kuom loso weche gi goeko mag yudo mogo. Ma en kaluwore gi wach michiwo gi waja koya ni seche gogo to be kambi mar peremende mogen ni dhi yawe tok kambi mar loso pizza ni endi pod dhi mbele kaluwore no obila mano dhi momunjo soja moro gwenge goeko malikoni chuny boma ma Nairobi kaendi to pod imanyo motamore gi nono. Kata kamano MCO Marinas mabe en jakom ker mar jojuogi maringo pitipiti e chuny boma Homa Bay to nowacho ni wach ma kamaendi nyaka non matut gi lak seche gi. Rawera moko 4 manotieko penj mar IEBC genore ni dhi donje mbalariany no endo ma Kodiaga bang' kane gifel miwuoro. To ma en wach manochiw gi Simi Kenya mabe en nyamin Mr. Kedema Minasi. Ma en bang' kano yiera Tommy Sifa kaka jasol osuru e riwruogno endo mar jojuogi maringo pitipiti e gwenge goeko mandhiwa. To weche ma kamaendi dhi mbele kaluwore ni jangware ma kamano endi to nokelo ajali e kind meli mar kambi no endo mar Tekno gi Nokia bang' ka kijuku nowuok e gorofa mar 6 mano bago wang' jangware ni to gima koro miyo koth chwe e chuny boma Nairobi kaendi motamo gi nono. Kata kamano wajakoya mabe en CDF motelo ne weche goeko mag jolweny pod ogen ni dhi golo duoko ne kaluwore gi kambi mar peremende kata maloso chuny lo e chuny boma no endo ma Migori. Jodalawa gi e lak seche gi ki asebiro e gwenge goeko ma Suna to kuma jaod bura no endo ma kaendi Trevor Ombija dhi mbele gi tich maber malich mokalo. Kata kamano an gi achiel kuom dhok mabe odak e gwenge gi eki to we wawinjane ni diek ma kamaendi wachang'o kaluwore gi tich ma Trevor Ombija osebet ka tiyo. Nyingi ng'awa? Bwana Tiang' Mit Mokalo. To Bwana Tiang' Mit Mokalo, en ang'o mineno ka dhi kata geng'o tugo mowinjo be ni tugo gi Rihanna ma owinjo be ni ringo gi Omanyala kiny gokinyi e Chelsea saa 6? Koth machwe ni nigi wachne. Mokenena koth mobiro manomol. Waseneno koth lakini ma yudo ka ji otho ewi mabati ma oken. To kata kamano nitie kambi moro mar loso pete mabe wajakoya neno ka nochako loso kacha endi. Koro uneno nade un kaka dhok modak e area ni endi to kambi mar loso pete ni endi neno nade in kaka rombo modak ka endi? Mano to gima ok anyal luoro wacho ni ogola nonegi. Ogola nonegi ma ng'ata mano gima ging'eyo en mani koro ji oluoro sirikal but ogola to nonegi. To kata kamano asebet ka winjo ni nitiere gik moko masane yudo ka mono dhano donjo kuonde mopogore opogore. Tipana ang'o momiyo de mon un kaka joma ni kaendi donjo kuonde machalo kaka Nairobi nikech ngimau usedak kae kuom thuolo mathoth? Bwana gari sani beche tek marach. Gari beche tek makoponi ati ni dwa ni ng'ato nyiewo. Beche tek marach unless ni maybe ng'ato konyi omi second moro. Mano to wanyalo kawo yes. To nyikwara mogi winjo ka jalni endo sewacho ni bang' kano madho mizinga 4 kaka divai to weche masani koro miyo wagi lak seche gi kien ni tim no endo ma Chelsea pod odage yudo penalty mora mora kaluwore gi oluth kuon ma jalni endi noturo sama notedo kuon ningich penalty ma kama endi emanogen to ni idhi logodo nyako ma kamano endi. Kata kamano we omiwa wach mogi kipana ang'o ma de watim sani ningich koro budget mar idho ndege ningich okine ka jok moko biro no yudi ko bambo ndege moro kane kelo mera e gweng' ni endi ma Pakistan chuny boma ma Nairobi kaendi. Koro ang'o ma dwa tim mondo wageng' bambo ndege ma kama endi? An simbo tore mok nyisa. Inyalo pakra na wuonde ngi screen. Ok inya neno go sa. Osimbi ni otore mok nyanyiso wasawo miyo onge kaka wanyalo ng'eyo wach bembo manotimore kamano. Ero kamano nyikwara mogi kawo kamano to diel mabe ne watiyo godo mondo wane kilo mag ring'o sani ni to bech gi ringo nade koro wasetieko go kamano to kawo kamano to daher mondo koro idoga doga jadalawa ang' na manyi bang'e. Ma en an Ngosi Nyeusi LTN.